sadi mondo girodhe malich machalo kamano. Erokamano. Ndalo moko ne mako wach motegno mar keto Nyando bedo hardship area. Kinyo code mar Public Service Commission. Nochopo gi kanyo. Ne sirkal kase sundo wachno matek e bunge noloso committee moro miluongo ni Multi Agency Technical Committee ma ng'ama no jakomne iluongo ni Sylvester Bolo. Bolo ni ne tie Ministry mar Public Service to kuom higa achiel mokalo nyocha koro to oseretire. Koro en dala Kindu kocha. Koro ne gidhi magitimo nonro to ne ok en ma Nyando kende. Koro noyawe ni tim nonro e Kenya te. Gimomiyo ikelo kuonde moko bedo hardship tiende ni samoro yore onge madhi weche mag oula muomo gi nitie, ibedo mabor ahinya gi weche mag thieth, osiptal inyalo wuotho kilomita mang'eny, yuto mar jogweng'no iyudo ka bende ni piny. Koro ka giseng'iyo factors gi te to giyudo ka nitiere ng'ikni mang'eny ahinya to gikawo kanyo koro ilande obedo hardship area. Tabu mano obet en ni kane giwuothe Kenya duto to ne giyudo ka kuonde manongoro chon ma bende pod yudo pesa mag hardship sechegi nitiere lokruok magisebedo godo. Kuonde mane onge pi nosekunyne boreholes, kuonde mane onge ndara osegere ndara, kuonde mane onge osiptende ogerne gi osiptende machiegni, faktoche moko bo ogere gwengego koro ji yudo tich, pesa wuotho. Koro kanyo gigolo report gi mogik higa mokalo ne gineno ni nitie kuonde mane yudo ma koro nyaka gol oko, kuonde moko ok yudi machalo Nyando ma nyaka koro ketgi. Koro kane osetim mane wang'e ni koro gini odong' mana gazettement, mwaluongo Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi mane obiro e od bura mopimonwa tetete kaka ne komiti no ochiedho gi ripode gi duto. Ka joma ne yuto chon owinjo wachne oringo gi kot ni wan kendo koro idwa mawa pesa mosebedo ka konyowa to ok en pesa matin. Kuonde moko ji yudo mana 30,000 dwe ka dwe, hardship koluwore gi grade ni mar tich. Joma yudo matin yudo 15,000. Koro ka ng'ato winjo 15,000 manyo donjo ne dwe ka dwe ni komiti ya komita oseringo modwa golo, en lweny makoro dhi mane kod. Karo lweny ni bende jogine boriwore kodgi, jo Kupet kendo koro gere wachno molo ng'ata ng'ata. Jonat bende oringo nikech thoth joma yudo pesa no gin jopuonj. Koro gin giringo ni mondo chung gicha kik dhi through gima ok ging'e to kuonde manonego yudi to koro watim nang'o, nikech nonego gidhi ka gin very specific ni kuonde monego yudi to dhi adhi mbele to ma ok onego ma yudo timayo sani ema koro gidhi negi e kot. Ogeni gidhi e kot ni gino chung te koro ing'e niya an be an gi jopuonj ma be jokupet go Nyando, an gi jopuonj ma be jonat manyodhi yude. Koro jonat gi emochako chungo negi gicha to walamo ni weche go ringe kot mapiyo watiekgi ka gineno ni kuonde ka koro ok lose to manyien mane donjo ka Nyando bende koro so mondo gi jopuonj gi chife joma tie county duto manie Nyando bende chako yudo pesa. Ket gino maya jopuonj ahinya ket yudo ka Muhoroni yude, Nyakach yude, Nyando diere kama bende mathagore moloji te ok yude. Koro mano miyo nagora matek magino chopo kama no chopeno. To problem gicha bende chal ka gima ne itime ke siasa. E parliament mar 10 ka ne wan gi Mheshimiwa Outa to Muhoroni ne ni kod Ayiecho to Nyakach ne ni kod Pauline so chieng' daima gin mane gigore matek magikele. To sechego wich nodwa wil kod Nyando. Koro mondo mi chake so manyien list bang' higni go te ok en gima yot to bende wagore kode manyaka to wayude. En gima nyicha sekoni kata ka wadhi gi president, nikech adhi gi president UNGA, United Nations General Assembly, adhi kete piny mondo koro embolera ni to kero watimo nang'o. Nyando rito pesa, ng'ato ringo dhi e kot. Ang'o ma moni gazet kuonde mamoko gi koso koto chunge duto
mondo wan wadhi adhiya mbele wayuti, joka bende odhi oyala yala. Koro wadhi lerore gi ker kadonjo kode Amerika. Erokamano. Wach machielo ka en nyocha neno ka ibedo gi tudruok mar neno ni nyalo